to dhi tho kaka en. Wadhiane kendo motende kod weche mag omenda. Riwruoge mag ohala dhi nyime gi kwedo paro mar chik mageto kelo lokruok ne chudo mag osuru ma pacho ka. Riwruogo Nyakuram Gajwang' wacho ni nitiere weche ma ok ni kare e paro mar wacho. Riwruok mag ute mag fwambo kwedo moko kuom paro mag osuru ma koro nitie e chikno. Ka jafwambo mar Walter Nyambaga lero no, riwruok makelo na tich Jopur niang to yie kod paro makamano. Kamiti od bura marango weche mag bajete okawo pacho oganda mawuok e riwruoge moinga 10 mane omedo dhi nyime kod kwero paro mar osuru. I welcome your views about the issues raised by members. Jakom kamiti no Kimani Kuria ne olerne kod riwruoge kembe mag ute fwambo ne paro mar juogo osuru kuom lendo ma itimo e ute mag fwambo biro dio yuto mag kembego magisani ok yudo ohala makare. The concern for us as media owners is that news is being disseminated electronically, and members of public subscribe to such content of information will be required to withhold tax when paid for subscription. When you look at this subscription, like for an e-paper, is like between 350 to 1,000 Kenya shillings. And it will be quite administratively difficult to have all subscribers account for withholding on this subscription. And the cost to consumers, because the cost will be passed to the consumers, is bound to increase. Number one is that this will lead to sort of reduction in advertisements. Remember that at the beginning we said that the media industry is sustained through advertising revenues. This then might lead to loss of jobs. Mati morebang dalaboro marka pacho ganda ko wuoke sekta bura pacho ka e kamari urok makene ratiro mag oganda ne obalo kod parono mageto juogo osuru ne tuke ma itime mbui e kaka yor yuto ne jomatindo. The majority, actually over 90% of digital content creators in Kenya are young people below 35 years. Most of these would be jobless if they didn't have the job of doing, creating digitization. Nyim kamitino, jopiny mane ochopo kanyo ne okwedo paro mar osuru mar gero ute ma nengogi ofuong'ore ka giwacho ni gisani ochumi emong'ang'o korgi. Why would I be contributing as an expatriate to a local national housing scheme? And I'm only here for 3 years. E kambi mar Coca-Cola to ne okone kamitino ni medo solo mende wi osara nyalo thong'oge kod teng'o lwet jotich mogo kaluwore kod pek mantiere. So Chair, if you allow, would propose that the proposal as it is in the draft be relooked, because while it seems to include everybody, which is the spirit of tax paying, it could also adversely affect livelihood. Kata kamano, riwruok makelo ne ratiro mag Jopur niang mane otelne kod jakom margi Saulo Busolo to ne oyango nigi siro paro mar chikno. Workers within these sugar factories require housing. We want to be true, Mr. Chairman, to the Constitution. The right to housing, the right to water, the right to education. For us, being true to the right to housing means that workers must be housed. E chendo mar kawo pacho ganda manigeno ni dhi chope giko e koro chalo kagima dhi medo dhi nyime nyaka dier jumane. Mati morenda laboro banka pacho ganda mowuok e sekta mopogore opogore kama moko kuom gi to luwo ni gisechegi to pek mar ochumi ong'ang'o korgi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.